Kodoa inyalo loya Pakruok in. Ramanus Pakruok aloyi. Iler koda. Ramanus aloyi. Chaki. Ramanus. Chaki. In serious? In koda sure? Chaki wuonya nyango. Wadhi. Ani luonga ni MC Kodoa wuon ya Kisumo nyathi kich kote kwe kai mam the confused element chairman majo Nyanza Republic jok moko luoni andolo mama nyako sasa kosoko dia lelo siko mani mer kara ke nyalo wani omi Liz bosh moro ka monto angi kone ke nangi kone ago chete bungolo lelo son of mushroom kara ke nyalo wani wuodo bolo aka dichuo malelo mago dhako gi dhoge sa ochiko nyaka sa uchielo tino ma dhako ni yawa wuodwe gik maloka donda kamano ok nego adi chielo rum. Mano kende koso nitie modong. Tieko. Kora Dio. Wangi dakika Dio. Bas, one and only Misumba Nyasaye engineer Ramanus woda this. Rafoko nenda taro oye penjo ni mari ngoko sotego. Awokano awoda wasiboda. Jomo hera luonga ni wuon kado. Ano wadi manganga teko dagole nyathi okwodhe himin chamo men gilen sianda kata dongo manade tipo ge manareyo rayuo moto endara. Nyithindo laro gire marapa awokano Anya kwar Justina jaber machon otia masan.